nyalo konya hile. Gisanya korom gajuang adoro mar mondo winj pach oganda mawuok e county mano ma Homa Bay. E county ma Homa Bay bende pio ula osekelo midhiero mopogore opogore. Rachwanyo North ntiere gwele mag Koyugi, Bala, ntiere Wangchieng Ward, Simbi Kogembo gi Osodo. Onyo kaka jodak e county ma Homa Bay to loso ainya nyako tenre kod chal mar oula e gwenge makono. Oula ni endi sani wan gi dhano karibu 600 mosedhi e camps 6 bende. Mwake gi various camps gin kanisni sana. Wan gi Osodo SDA, wan gi Nyando SDA, wan gi Rorue, wan gi Baptist, wan gi CEA, to kod Ro Msanda. Jogi nigi tabu nikech achiel nyo pigni oywero negi gik moko te manyo gin godo nikech jogi gin jopur to kod jo ohala mag rech. Koro ka gichano biro pio biro to ywero alote gi manyo giyudo go pesa. Koro sani gin gi tabu mapek ma camps ka mondo giyud chiemo en lweny kae ma okane ka dhi maber. Being ni daik manyiche sirikal gonwa kacha no gike Konyango village. Koro pigni nyocha kopukore Konyango. Pigni obiro to goyo kawuora gindo to gi komenya ka sana. Samo wene arita kwe to pod ni piny. Nikech ing'eyo ni ka wasigu be ng'e nitie. Inyalo dhi dak oko ku to embo wiro rekodi. Koro ma chuno chuo. Ema ringo yoro pi gi yiedhi gi. Ma en na vigil, en na neno tieno thore irito miere go ka gine yiedhi. To mine mayach, nyithindo matindo, wan gi tabu nikech nets nopog osebudho. Kata ka iwuothe kuonde ma ginindegi, ibiro ka nets gi otiyo choto. Moko to kendo onge watola. Mokwongo wadwaro chiemo. Kech aneno sani gimoro ma gichwe lwetgi onge. Chiemo ne ma dwaro piyo nikech onge ka gijanyal. Bar ariyo gi umruok. Nets ongede gi gitedo nikech pigni obira poya ma gik moko piyo ywero makoro ka gikonyre tek. Ani luonga ni Agnes Sore, an Kobala Sublock Zone. Kama pi uwinjo ni pi dareji pile ka pile to nyaka na tedo sodo ka jothurwa gima wang' ni aneno pok ne ka neno nekech gimo miya wacho nu kamano chalo niya kane pi odarowa jothurwa kane pi pong to ne pok pi opong nyaka miere mane ewi thur to sani pi pong nyaka miere mane ewi thur gima na waneno kuom pi mano pong na waneno gima duong' tago erokamano kuom jatendwa manyocha miyowa yiedhi 2 mokelo nwa dho wath ka nokonyowa kabisa nikech gimomiyo wacho nu kamano joka machalo kama pi nopong momwomo ji gotieno tago erokamano ne jakomwa madho nam bika ine jakom bika ne konyowa maduong' nikech gimomiyo ne konyowa maduong' chalo kama na wan kod dhako mapek to dhakono na sani oromo mar konyruok jothurwa na wiwa oko kuot kaka mine wigi kuot na dhakono nokonyore iye ka mine jowuok jakom jowuok ema koro golo yiedhi ka mine kendo sombo ji katero oko e sikul mama ni nyuolo make e iye jothurwa na waneno lit koso kamano jodalawa yawa na waneno lit kendo na ok waneno wich kuot chuogo wacho ni ya minewa weura weya wan nyithindu to gima waneno ni koro onge wich kuot omiana wuon ta wacho ni ya sirkandwa wuogo oko kama nyocha gigoyo mowinjo dhi nam ataro ging'ado ge kore koro kama ging'ado no ema pi mwomore ka biro oko kendo negowa kendo waneno marach nyaka gik manyocha wapidho makonyowa onge sani nyaka rech manyocha wakonyowa onge sani wadong' ewi dhier. Nyinga sana Tieno Ina ane Kobala Sublock Zone Chwoe Beach. Pek ma wan go sani pi nopoyowa gotieno kwa buok to wayudo ka pi opong'o dhoot ma kuma wanyalo ringo wadhi e be onge koro ne walamo mana gik moko e pi eka wawuoyo gi jakome ka jakom okelo injini obiro kawo go ji koro wamanyo kuonde motwo mwanyalo dhiye to pek wan go koro wakwa jatelo ni koyie to bi onewa kaka wachalo pi oywaro wate wan waje nyaka jowala jigo manyo waloko go dhi te gimoro amora rech be makete manyo ochwo be pi omwomo
koro sani onge kaka wakonyore. Inga jena kinyo dhiambo, jatelo marwa Gladys Atieno Nyasuna Wanga, awa ywak ahinya kuwasainiya. Wan kod pek malich moloyo ma pi okelonwa. Yo ma pigni obiro go sani opogore gi kaka nobiro higa mokalo. Pigni ok tamo hinyowa nyaka nyithindo matindo. Wan gi nyathi makwar manonyuol to nonyuol mane yie. Ka yie manokonyo. Kosiptal bor ma ka wanyalo chope onge. Kod hinyruok malich moloyo pigni onyowa malich. Chambo wadhi, nyithindo mabodhi, agone jakomwa mar bichero kamano. Gaya, Nyasaye mad med chunyno. No goli injin tok no goli mondi ber godo gi kiewo. Ikonyo nyaka ng'at manok e pap mane dwa dhi osiptal kaka konyre otamore. Erokamano jakom kuom timonwa mano. Nyinga kiluonga an Silpa Chieng' Owino, to wasebedo gi chandruok moloyo kuom pi manopoyowa gotieno sa 8 kendo ne wadang'ni gi nyithindewa ma kaka ne wanyalo timo ne onge. Ka gwen dhi to nyithindo ema koro wadang'nigo. Koro an gima kwayo ni wan matek moloyo. Nekech nyithindo be kech koro hinyonwa, rech be pi omuomo, koro onge kuma rech no be wayude. Koro wadang'ni gi nyithindo, wan wadwaro chiemo, gi gik moko manye watedo go bodhi, sande odhi, sufrieche odhi, kapera ma koro jomoko nyalo dhi gero kuonde mamoko mondo jode gi nyithinde gi onge sikul be nyithindo dhiye. Iluongo ni Festus Gaya, ajako Balaka, an e beach chairman maka. To wach ma an go chalo kama. Kane pi opong' ndalo 3 mosekalo, ne aneno challenge maduong' nikech gik mang'eny kaka achiel kuom gik ma wachiko e nam. Ne pi oywero sadhi, oywero kira, bungu be nowuok mochodo tonde ne jonam. Koro en erokamano magoyo ni e sirkandwa ni ne nikodwa kochakore nyoro nyaka sani. Pod gibiro mondo giyud pachwa gi gik mwaneno ma ok ni kare. Pogore kanyo kowuok e kaunti ma Homa Bay.